Kweth mar Operation Linda Ugatuzi koro chwalo buraido mamalo mar geng'o piny owacho mar Kenya Kwanza kao hola machielo ewi mano magiwacho ni onge adieri kaka omenda osebedo katiyo. Jakom mar riwruok ma ong'ere kaka Linda Ugatuzi no Ngire Fredo Gola dwaro ni migawo mar omenda ochiw ler ewi gima omenda mag hola osetimo ne oganda jo Kenya. Lipot moredhe od bura mamalo lero ni gowi ma Kenya okao en trilion 9.182 mopogore kod lipot mar bengi maduong' mawacho ni gowi en mana trilion 6.1. Ogola oseyo piny owacho kuom thoro kao hola e tok chik ma ok opuodhi gi od bura gino mawacho ni nyayo mibadhi. Go mar Kenya en pesa di. Kendo gi mwadwaro ka wadwaro nu bunge no kalo no sani okochuno sirikal mondo okal wach mago wi parliament. Ng'ato nyalo dhi adhiya to kao pesa ka mora modhiye to kao pesa to kelo kaka gowi to tiyo go to wakano tiyo go nadi. Wadwan sheria no kal ka en kinyume mar katiba mondo duoken go mang'ato dwa kao mora nyaka kal kokali bunge in consolidated funds. Nikech mane mosekelo wach makoro ng'ato holo pesa to wakiano holo no dwa timo gang'o to pesa no dhi kure. William Ruto alisema yeye mateni ndio namaliza nchi yetu. Akasema yeye atakuwa mtu mzuri, anataka kutengeneza uchumi. Yeye amekopa kushinda vile Uhuru alikuwa anakopa. Na hiyo yote imefanyika kama wabunge wameangalia. Pia tunasema kwa njia moja ama mbili hao wabunge pia wana benefit kwa hizi pesa ambazo zinakopwa bila kufuata sheria. Kama sura ni